Nikwara mugiro kamana inyano kanyasayo yeno choko chupi chenro maromaro imoresa anisa deka ontirika gi Wilson Ochuka jaka buoch kobita kaka jaloko marwa an kaka pile nyinga Trevor Ombiza jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakuar guok ocha pesa nagiweche manyien mawango. Obila mag Okwach Kich ochako nonro matut ewi kaka nyocha masira onego jaod bura machon Cyrus Jirongo. Boundary ya Ang'ata na Logorian kuna vita. Watu wanapigana, wanashambuliana, watu wamewawa, watoto pia wamewawa. Wany machielo chako muoche gweng' ma Ang'ata Barakoi kendo weyo familia mathoth maonge mier. May we have clarity of mind and may the decisions we make today. Jolony koro kolo tie agulu manyo puodhi gi jotend migepe ne chenro mag dongruok e kinde ma jatend piny bende omedo puoyo agulu no. Kamano ute maheo 30 wang Transmara ka ji makwan gi poko yangi bendo odong kod adhonde dendgi kaluwore kod lweny manyien manomuocho kinyi makawuono e gweng' ma Ang'ata Barakoi manie tong' mar Migori kod Narok. Kaka jafwambo marwa Simpros Okinda leronwa, ywaruok nomuoche kind kweth ariyo malaro lo. E okang' machielo e bonde la kende, lweny ochako muoch e Transmara South. Lweny makamano otimore okinyi makawuono chieng' tich ariyo, kama rowere mabende nomanore koda gi lweny mager nomonjo gwenge mag Lolama kod Rotik kendo kelo lal matamre gi nono. Kaluwore kod monj makamano, jodak mathoth koro sani nenore ka ochako chenro mar dar ka gimanyo arita makare. Mine, nyithindo, jodongo kaachiel koda rowere, ng'ato ka ng'ato koro manyo kama onyalo yude kwe kaluwore ni Transmara South okethore. E skundi mar Sankale ma kaka piny chalo. Nasema tutaki ukabila kwa shamba yetu. Na tunaendelea na ni chapet. Chapet tupunguza nimesema chapet. Na kukulia pesa. Sasa tuko na jina na watoto kwa mabarabarani. Hakuna kazi tunakalia, tunakaa kwa shule. Hii ni shida gani tunapita? Wakubwa mtu tusaidie. Hii shule sasa imekuwa ya wakaaji ya hiyo sehemu ambao walifukuzwa. Na serikali muko. Naomba sana serikali muangalia hawa watu ili wapate haki yao. Alafu watoke kwa hii shule. Kwa sababu sisi hakuna kitu wataweza tumia kwa hii shule. Na hii shule hata iko na mahindi kidogo imepandwa hapa. Ng'ombe imeingia ndani. Na ninachua hata hii mahindi itaisha. Mama ni kachiel koda jaode ginimo kuom jogo malweny korodaro kama gisedakie kuom higni moyo 30. Gima koro kelo midhiero mathoth e ngimagi. Ne jogo manotony, koro chunogi mondo migiti koda kilese mag skundni mar mondo mi ginindi. Mana nyithindo kod mine gi jomoti imiyienegi mar mondo mi oyud kata nindo matin. Ka jomodong to koro chung mar ketarita mager. Tumeshangaa wenye walituvamia ni wenye walituuzia. Na mahali mashamba yalikuwa yamefika kwa shughuli ya kushughulikia fara ilikuwa imechorwa kila mtu ako na shamba yake. Lakini tumeshangaa hiyo shamba katika ofisi ya mashamba ni namba 141 na tumeshughulikia hiyo shamba kiasi na imekuwa mashangao kubwa sana wakati tulimvamiwa na watoto wawili wameuliwa. Taambia Ruta atusaidie kabisa. Atusaidie sisi. Kabisa hata chakula hata. Tuwe hapa kitukuacha hata watoto wawa. Kwa sababu anja ameliwa hata Jaod bura makil Goris Julius Sunkuli korodwar mondo mijaten migao mararita mondo donjre weche mag lweny masani dhi nyime Ang'ata. Nataka kuwaomba watu wa Kilgoris constituency, tafadhalini ndugu zangu, tukae kwa amani. Tukae kwa amani kwa sababu tumekaa kwa amani kila siku. Ni kitu gani, shetani gani inayotupiganisha? Tunataka kuwaomba mkae kwa amani. Na ningependa kuwaomba serikali saa hii. Hii si wakati wa kupembeleza hii situation ambayo iko hapa. Huu ni wakati wa kuhakikisha kwamba kuna usalama. Na nataka kumwambia Bwana Murkomen, Mheshimiwa Murkomen, waziri, kujeni Transmara fanye kazi ya kufanya amani hapa. Nyaka lweny makama chakre mara mojumbe adek mokalo, ji mara mang'wen osenegi to kanochielgi gi magina. Apisas magari tagie thuolo ni dhi nyime koda keda pedha ne gwenge matulo makamano timre.
Simfros Okinda, Ramogi TV. Tend bado bila mar okwach kich ochaka yanga nonro ewi tho mar jaod bura machon Malugari Cyrus Jirongo manowito ngimane e masira mar apaya kogwen mar tarik 13 dwe mar 12 montiereni. Kaka jafombo marwa Cynthia Onyango chiwonwa ler, tend okwach kich oyango ni nonro mawiye yango ni Cyrus Jirongo nowito ngimane bang' nyamburko mare kod bas mar kambi mar Climax tuomore rigiri kar saa 8 mar otieno. Bang' penjo bedo mathoth ewi ler mar tho mar jaod bura machon Malugari Cyrus Jirongo bang' nene e boma ma Nairobi kinde machuok motelo, bad migawo mar obila mochung' ne timo nonro ochako choko neno madhi konyo yango gino manokelo tho mare, ka gie sani chal mar gache en achiel kuom gigo ma obila mag okwach kich oyango kaka kar nonro maduong'. E ote makende mochwale mbui mar okwach kich, nonro mosetim yango ni jatelo no nowito ngimane bang' nyamburko mare tuomore rigiri kod bas moting'o jowuoth kar saa 8 mar otieno gi dakika 19 kamoro ni Karai e apaya maduong' ma Nakuru kochomo Nairobi. Obila lero ni bang' bedo kod tumruok, nyamburko mar Cyrus Jirongo nong'ielore mita maromo 25 ka bas manotuomore kode noduogo chung' mita 50 kowuok kama masirano nobetie, ka bang'e jowuoth mane nitiere e basno nodhi nyime kod wuoth bang' bas moro machielo kawogi. E nonro masani omak kod kidieny mar okwach kich manono thoe kod mago manono neno kendo puodho pek mar neno mitero e doho, okwach kich oyango yudo wang' dede manyiso kaka masirano notimore ondamo machuok kende kowuok e kar medo mauta moro mong'ere ni Eagle. Kaluwore kod tipo mar wang' dede, kar saa 8 kod dakika 18 gi nyirni 40 mar kogwen, Cyrus Jirongo nodonjo e kar medo mauta kowuok yo ma Nairobi to ok nomedo mauta. Saa 8 kod dakika 19 gi nyirni 10 nochung' e rangach mar kar wuok mar kar medo mautano, kendo saa 8 kod dakika 19 gi nyirni 19 nolokore korka chwich kendo chimo apaya e yo ma Nairobi. Saa 8 kod dakika 19 gi nyirni 25 tipo mar wang' dede nomako bas mar jowuoth katuomore kod nyamburko mar Cyrus Jirongo kama nowite ngimane kanyo kanyo. Obila oyango ni gisedayo dho jariembo mar bas manotuomo gach Cyrus Jirongo, jal mong'ere gi nying mar Tyrus Kamau Githinji masani owe thuolo kod Rambu ka nonro dhi nyime ewi ketho mar kelo tho kaluwore kod riembo marach. Jariembo no obila yango ni dhi chopo e tesend obila ma Naivasha tarik 22 dweni e nonro mamoko ka ji 2 moting'o jaus mauta kama ne Jirongo ochung'e kod jarit makanyo bende osendiko dhogi kaka nobedo otieno ma masirano notimore. Tendo okwach kich bende oyango ni gidhi nyime kod timo nonro kaka wuodh Cyrus Jirongo nobedo kinde machuok kapok oyudo masira kod jogo duto manolosoge otieno manobede kod romo moro e kar kuoto kuong' makare no Oasis e boma ma Nairobi. Obila mag okwach kich bende igeno mar dayo dho jogo manoidho bas manotuomo gach Cyrus Jirongo kendo bang'e chwalo duoko mar nonro margi ne apis jamin buche ma pacho ka ODPP. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Ogai mar obila Douglas Kanja oyango ni giseoro obila mag rito ndara mondo mi oket arita motegno e apeyni ma pacho kaendie. Kanja wacho ni gigeto neno ni oti kod yor goyo joriembo fwaye mar achiel kachiel e ndara kapo ni giketho chike. Owacho ni maendi en achiel kuom yore ma osechak tiyo godo moko kuom apeyni ma pacho ka e kinde ni masikuku koro dhi mbele. Jatend obila no wacho ni gimedo keto kenge mag neno ni oduok piny kwan masiche mag apaya matimore pacho ka. The instant fine system, we are going to have courts actually distributed in several areas along the major arteries of roads in the Republic of Kenya, so that we can actually be able to deal with all those, who are going against the regulations, traffic regulations, instantly. One life lost is one too many. We don't want to lose Kenyans, especially on our roads. And at this juncture, I would like to
advise our drivers, all those who are driving along, on our roads, to drive carefully. Kama kwa mfano tukiweka traffic roadblocks, watu watakuwa wanachekiwa. Idadi ya watu ndani ya basi, tunaangalia dereva, je, ni mlevi ama yuko salama. Mikakati kama hiyo inaweza kusaidia. Jatend piny Kenya William Ruto dok ne okang' manyo kuku mar tend migepe okawo mar puodho agulu mar jiwo dongruok kod mano mar jiwo meyo mar piny. Ne owuoyo e kaunti ma Turkana kama ne oyuore nyasi makelo kanyakla oganda jodhood Turkana, kama bende nomedo seyo kweth makwedo sirikal kuom kiro weche maonge mise e kinde magin to gionge gi ajenda ne jo Kenya. Lidio Keyo nigi ler mar wachni. Ne en nyasi mar yango kido gi timbe oganda jo Turkana. Nyasi manobagi kaunti ma Turkana mong'ere kaka Tobong'ulore kendo notele gi jatend piny Kenya William Ruto. Turkana hoye! Bang' yoro e nyasi no, jatend piny nobago twak jodak makono kama omede dok ne okang' makuku ma jatend migepe nyoka o mar puodho agulu mar omenda mar dongruok, National Infrastructure Fund kod Sovereign Wealth Fund duto mageto loko such piny Kenya kendo keto chal gi piny mar Singapore. Lazima tubadilishe Kenya. And lazima tufanye mambo mawili ya muhimu. Number 1, lazima tutoe wa Kenya milioni 10 kutoka kwa umaskini, tuwaweke mahali ambapo wanaishi kama Wakenya wengine. Ruto bende oyango ni kukuno bende nyopudho kenge madhi neno ni okuny mose bede kaunti ma Turkana kuom kinde okang' mabiro bero ngima jodak makono e kinde matamalo 80 margi odaki dhier. Ile serikali ambayo itatoa mafuta hapa Turkana ni hii serikali mulinipatia hii. Na nimewaambia wale watu wanahusika na hiyo maneno. And that is why we must do whatever it takes to lift 10 million people, including those in Turkana, out of poverty. Oseo josiasa makiro sirikal tesre mawacho ni onge gi agenda ne piny Kenya, to kata kamano okasuliet kagi kwedo chenro mag piny owacho kabende oyango ni sirikande geto golo jo Kenya maromo milioni 10 e dhier. Hata mwingine nikamwambia, wewe umekuwa serikalini miaka 50. Barabara ya kwako bado ni ya vumbi. Wewe utapata akili gani ya kupanga barabara ya Wakenya kama barabara ya kwenda kwako ni ya matope na vumbi? Tarehe 6 Disemba 2016, mimi na Uhuru Kenyatta tulikuwa Kibwezi. Tukilaunch barabara ya Kibwezi, Kitui, kwenda Mbondoni. Hiyo barabara huyo jamaa anasema alilaunch. Tafuta watu wajinga, my friend, waambie hiyo story. Ewi chenro mar gedo mag ute mane onge ogonyore, jatend piny owacho ni oseketo tenge siling bilion 8 mabiro siro gedo mar ute manego gi ot. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. E bwo agulu manyien manyo jotend migepe opuodho ni dhi tayo dongruok e pacho ka ndie sirikal medo goyo debe ni mano e okang' mar chwalo Kenya nyaka e rang'iny mar pinje ma osedongore. To nonro mar agulu ni to chalo nade? Ma e penjo ma Walter Nyambaga temo duoko. Banku kutende migepe yere mar tengo agulu mar omenda ma sirikal oketo tenge kawuok e mwandu mageto kod yore mamoko mondo miyo obi odongo chumi e gero piny e kinde mabiro. Kang' ma jatend piny okoni dhi miyo Kenya picha manyien makare. Hii nchi inaweza kubadilika. Jopiny koro penjore gima agulu mano mar tengo omenda ne dongruok makiny kowuok e mwandu mag sirikal, the Sovereign Wealth Fund, ofulo. E mbaka kod jalony CPA Esbon Nomolo kolonwa iye matut. Nyaka wapenjre ni to jogo mabiro biro kiny to biro bedo e Kenya machal nade. Kik wabwene ga wego omiyo kata ine dalani iyudo ni igera dechino ikane chiemo gibiro chamo sama kech ng'eny. To sama piny tek kata ka piny otho to ikoni igani to ne piny otho adhi mane dere machiemi. Mane tij Sovereign Wealth Fund mondo mi jogo mobro wene gi Kenya igni mabiro kik bed gi pek ahinya. Omenda mobro donjo ka akanye ka ous kembe ma sirikal nie gi shares, to shares go kose usi to inyumo gi agulu ni embe ka idhi kete gimoro kae to nitiere gimoro miluongo ni National Mining Act. Tiene ni jogo ma manyo obed gold obed mafuta e piny Kenya ka mwandu me bwo lowo ka, chik wacho ni nitie atamalo mar mwandu ni madong' ne sirikal mamalo. Nitie bende mimiyo county ma oyude mwandu gi, nitie atamalo mar mwandu gi mabende dhi rwake Sovereign Wealth Fund ka, mondo mi wayud kaka wanyalo neno ni
kiny ka bech mafuta odhi malo makoro piny garama dwa bedo matek ne jo Kenya, tagulu ni konyowa. Wapenjo jalonyo molo ber mag agulu mar Sovereign Wealth Fund biro godo to kod kapo ni japiny nyalo bede kod fungruok e yor ochumi. To maduong' moloyo en ni gigi te timore nikech wadwaro dongruok. To chope ok waolo pesa kuom jogo ma olowa oko, to wadhi olo pesa kuom weg bengi me pacho ka. Joge ka waseolo pesa kuomgi, to koro pesa ma ginyalo miyo jo ohala matimo ohala ka in gi an kata joweg ohala ka wan, koro ok wayud pesa. Omiyo sirkal osebedo kaka ohala mang'eny ahinya, makoro interest kata magichulo ng'eny moingo kata msara michulo jotich e Kenya kata. Ka wamedo dhi nyime ga pando wadhi nyumore bugo. Chutho sirkal temo pogo budget mare ma osomo higa ka higa gi weche mag dongruok madongo madwaro omenda ma nyaka koro watudre konyango gotieno e kwatim kanyakla. Tiende ni PPP projects koro yudo apaya minyalugigo e yo mayot ahinya mag ndeche madongo maloko piny, gimiluongo ni Vision 2030 flagship projects. E kuku mar jotend migepe okoni gibiro neno ni ti kod okang' makamano ma onge mibadhi moneno. Wapenjo jalony kabende nitiere midhiero manyalo biro kod kit agulu makamano. Ok ni japiny oyudo fungruok. Ushuru pod ibiro mana chulo. Ok ibi nyisi ni koro kichulo ushuru nikech wan gi Sovereign Wealth Fund kata gi National Infrastructure Fund. Oyo, ushuru pod ichulo mak mana ni sama koro sirkal goyo budget, to pesa madine okete weche mag ndara, pesa madine okete weche mag sitima ka, mane kao budget maduong' ka, koro okao gi to tero gi weche somo, okao gi to tero gi weche thieth, okao gi to tero gi e weche neno ni to ere kaka jotich matiyo ne sirkal ochul pesa mowinjore. Omiyo mano obro miyo japiny yudo fuongruok. Okoni kokale okang'ni to Kenya nyalo chalo kod pinje mamoko mani okwalo ng'wech e dongruok. Ji ok ong'eyo, Singapore en piny matin ahinya kendo joge tin. Mwandu malong'o ma gin go be onge. Gin ni en service economy. Tiende ni en piny manie dho wa mwandu dwa wuok port margi kadhi kamora mora wuok mayot, nyiso ni giketo lwasi makare mar timo ohala, so kembe mang'eny nyalo dhi timo ohala kanyo. E ote mochwe kogno kod jagoro maduong' mar Kotu Francis Atwoli, riwruok mar jotije oriwo lwedo okang' manyo osir kod jotend migepe, to lero ni Kenya osedeko mokalo e chiwo thuolo ne joket mwandu, nyuolo tije, gero nderni malong'o, bedo kod nembe mabeyo, lap mag ndeke, bedo kod teko to kod modhi, ute manengogi ogonyore e kind mamoko. Magi timore ka jatend piny William Ruto dok ni okang' manyo okao, kendo koni kochopo higa manyien, to sirikal biro choko maromo bilion 2.5. Nimesema December which year? December which year? December which year? Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jalup jatend Kenya Kithure Kindiki nobago romo mar lalruok ewi wach mar oro gi kech ma okwako moko kuom gwenge ma pacho ka. Romo no mane obagi e par mare ma Karen nokelo kanyakla jotend migepe kod jogoro mag migepe marango yore mag kedo gi midhiero mag oro. Achiel kuom yore mag irango en okenge mag reso jopiny mangimagi koro ni kama rach kendo neno ni chiemo gi mwandu mamoko bende oyudore negi. Bende ne girango ratiro mar jamni ma bende oro koro sani hinyo. Kindiki owacho ni sirikal medo menyo gwenge mapacho ka kendo yango mago madwaro resruok mapiyo. Report manyocha sirikal ogolo yango ni ji milion 2.1 ni kod kech nikech oro manokel gi nok mar kodho pon ma osebedo ka okochwe maber pacho ka. Where more than 2.1 million people in Kenya are food insecure at the moment. The weather forecast is that the short rains should be ending in the next few days by the end of this year. And so the situation is likely to prevail or even get worse
the interventions we require for the next 6 months, human-related interventions for food, nutrition, health, and related issues, including water, and then livestock interventions, including animal feed, offtake of livestock that would otherwise die. So the yu moro machuo kudugu bang daka matinta no kusiurote magura mogitivi ma ata agina nyakwara ruwa mar Kisumu tiengre waneno weche manyien kendo gwenge mag tiengre Ramogi TV ler mokalo. Erokamano ahinya. Like aneno chenro ka wuok Sori Karungu. Erokamano ahinya. Trevor Maindi Diko Kelo wuod Nyakach Kandaria Pedo School. Wawinji maler ka wan kod min oda Nancy mano nyar Kobala e gwenge makayole Cooperative Bank. Erokamano ahinya. Wimore Trevor Maindi Naomi kaya Migori newsletter ka wange longo kadem mos nanyuola ma ko gele te ma Clinton mar wange longo kadem. Erokamano ahinya. Wimore Trevor Neni Makare with my dad Daniel Otieno ma nyakwar Bazu kawuok Sondo. Erokamano ahinya mos na jo Nyakach te maneno Ramogi TV. Trevor Maindi awiti jarodi amor kodi kakikelo no weche yo makare mos na Bwage kod Morris Okumu ka gin rodi kopany med mana jiwo oganda. Erokamano ahinya witi jarodi no kapod chenro ntiere muoro nwa kaendi mondo ang'iyane ka makamu pod nuoyo mana message mare cha owacho nang'o. Trevor mos na Super PS Raymond Omolo gi party leader Oburu Oginga nyiski ni an pod aomboleza amimo mosiepna. Erokamano ahinya makamu oduogo bang' daka matin kik udhi mabor ahinya. Brought the macaroni. This festive season, let your kids make merry with some kids entertainment on Viusasa. And it's lots of fun. From hummingbird tales to the DIY episode in Bumblebees. I love my slime. And some farming lessons in Little Farmers. What's black pepper in Uganda? Kamulali or Mudagavu? What? To the action-packed Kong Kong land. Oh yes! Watch these plus many more kids' content only on Viusasa. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo. Geng'o masiche kod midhiero mang'eny. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Tich ang'wen ka tich ang'wen, wafwenyo teko mar pok mari. Ochalo like gima nasomo. To ok nasome polytechnic. Nena inajua kali tu. Pogore. Keto lere wi jogo mapile loko mechgi, obedo ohala madhi maber kendo bedo yo mar yuto margi. Tigoni inspiration ayudo kuom jo Masai. Ineno. To ipuonja mondo an be no puonja mondo an be ang'e loso. Ochoko glass, machalo kaka takataka. To wachwakogi kasto waloso gik mopogore madhi e ute mopogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi. Mana e Ramogi TV. Kik bai. Warwaki kendo ni nonro yango ni atamalo 13 mar jopuonj mag JSS pod gin jopuonjre kata interns. Maendi en nonro ma ochiw gi duol marango weche mag kit chuech ma bende oyango ni ei kwan jopuonj ma duol mandiko jopuonj TSC osendiko nyaka ne Kenya Kwanza kaw telo. Nus margi gin jopuonj mag JSS kata bedo ni rem to pod nitiere. Judith Omondi nigi ler mar wachno. Report mar duol marango ratiro mag chuech ngek
omenyo rang'iny ma piny owacho osechopie gidhiro somo mar junior sekondar ahinya to kirango ndiko mar jopuonj. E ripodgi oyangore ni nus mar jopuonj ma sirikand Kenya Kwanza osendiko nyaka ne gidonji e telo gin jopuonj mag junior school, ka ikwan ni jopuonj machuo kawo 55% kama mine odong'i 45%. E kwan mar jopuonj mag junior school manie skunde sani 13% ripod ni yango ni gin ma jopuonjre kata interns, gino makata osekelo ywaruok ahinya to e kinde ma jopuonjegi chako higa mar 2 kaka interns, gino magikoni ni e tok chik. Jopuonjegi osebedo ka ng'ur, iluongo ni Kenya JSS teachers. Gisebet ka ging'ur nikech mokwongo internship momiyogi ne wago dhi nyang'anyo mondi last year mondo 46,000 ondik tich. Sani kendo 20,000 pok ondik tich. Skul kidhi yawa, I want to assure ni jopuonj ma sciences ka dhi ng'anyo 20,000 go. Nikech 20,000 science teachers gi oketgi intern 1 year to bed extended illegally. Doho nosega wacho pronounced itself ni 34% mag jopuonj machuo puonjo somo mag STEM, ka 20% gin mamine. Social sciences okaw kod 31%, ka arts and sports odong' chien kod 5% mag jopuonj mag junior school. Wabed piny wang'ini ka jo JSS gin e bridge mar primary gi senior secondary. How nyalo konygi nado nikech ng'ur continuously ng'ur biro miyo somo kata nyithindo ma public sector ok bi perform maber. Kong'ire gi the third parameter maluongo ni jopuonj onge, the third one en nyithindo. In most public schools kata town kai kata Kisumu kocha iyudo ka nyithindo ni 80 e klas achiel gi japuonj achiel. Onono kwano gite otim compositions on end. We are giving nyithiwa manie public schools a raw deal. Counties mawuok nyandwat mar piny Kenya oketie rameny mamalo kaka counties ma pod ok mi jopuonj ma mine thuolo, kaluwore ni kwan mar jopuonj machuo ni malo kipimo kod mine. Judith Omondi, Ramogi TV. Jodak ma Nairobi pod guonyo wigi ewi jatelo ma gidhi goyo ne ombulu e kom mar gavana yiero maduong' mar higa mar 2027. Achiel kuom weche manie malo e listi mar jodak ma Nairobi en kaka ichiwo omenda mar somo mar basari ne jopuonjre, chal mar apeini e buore Nairobi ka thuolo mag tije ne rowere kind weche mamoko. Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino kolonwa moko kuom josiasa magawo kom mar Nairobi e yiero mabiro, kaachiel gi thuolo magin go mar bedo joloch. Kata odoko ni IEBC pok okudho firimbi mar chako campaigns mag yiero maduong' mabiro, josiasa ma olap dhogi ndong' ne kom gavana ma Nairobi osechako piego tonge magi. Moko kuom josiasa machwero olaw ne kom Johnson Sakaja gin jaod bura ma Embakasi East Babu Owino, jaod bura ma Embakasi North James Gakuya, jaod bura ma Kadara George Aladwa kod jatend duond bura mar Farmers Party Irungu Nyakera. Babu Owino osebedo e opara manyime kaluwore kod tije maber, kaluwore kod kambi matimo nonro pacho ka Infotrack ma osedhiale ka jaod bura matije ber mogik e pacho kae mangima. Babu bende koro member Embakasi East, manyiso ni Embakasi East no bene gi ground malong', but Babu bende ochako campus ne, ochako siasa ne gi e campus ma bende ng'eny jogo kaka wang'eyo situation ma Kenya. Ng'eny ne nyithi mbalariany ko graduate, to ng'eny ne Nairobi absorb 3/4 kata more than 60% Nairobi absorb moingo kuonde mamoko e kor Kenya. Koro nyiso ni e seche mwawuoye ni jok ma ne go kaka supporters ge from campus go ng'eny gi pot ni Nairobi ka mago joge, kata obedo ni moko ok noluwe odhi ogo kura Embakasi. Babu kata kamano osebedo ka ok mudhre pi kod thoth jotelo mar duond bura mar tok ng'anyo mag Gen Z. Ma bende osekelo kiawa ka bende Babu Owino dhi laro kom gavana ma Nairobi e yiero mabiro kod otiko mar duond bura mar ODM kose duond bura machielo ma ok sir lwedo broad based. Gima nyalo duoko chances mag Babu Owino kawo kom mar gavana ma Nairobi en ni joma luwe ng'eny gi gin Gen Z, joma pod tindo gi. To kata ka nying'iyo by elections, nyiro ka joma tindo gi ok go kura. Ya?
Koro ma nyalo miyo opponents magi advantage. Nikech yudo ka joma luwe gin mana Gen Zs, but Gen Zs ok gin joma go kura. Gibro go koko social media, Twitter and Facebook and Instagram to kochopo sach go kura to kinegi. Nyawadgi mar Embakasi North James Gakuya ma en osiep Magita Gidel mar ogai mar DCP Rigathi Gachagua benenenre ka jasiasa matamo Sakaja nindo mayom. To Gakuya nigi base ei Nairobi nikech orali jodhodgi mokwongo. To otenore kuom mane en jalup jatend piny Kenya ma bende koro e party leader mar DCP. Koro gin bende gikete onenore ka gima DCP koro e party mawuoyo e lojo mawuok Mulima. To mano nyalo miyo Gakuya sanja moro malong'o mar piem, kata nyalo kete e kiwango okang' malong'o maber mar piem gi jowetene. Jomoko bro ng'iye ni jo Kikuyu ng'e Nairobi, amany jo Kikuyu. To siasa ma Nairobi ka ok ng'i kamano. Siasa ma Nairobi ka ng'iyo ni to bende party leader mari en kod influence manadi Nairobi ka. Mane omiyo ne obedo tich mayot ne Johnson Sakaja mondo yombi 2022. Johnson Sakaja korka kore nigi thuolo maber mar dok e kom makamano kaluwore kod osiep mare kod jatend piny William Ruto. Ng'ato kaka Sakaja en incumbent kata jalno matiyo sechegi. Kata bet ni ok en jok ma tiyo kode machalo ministers mage mag county, chief officers, directors ma bende gone piny constituencies mopogore opogore. To en bende owuok Senate kobiro e governor, nyiso ni ne en gi supporters gi chien kacha. E korka korgi, jodak ma Nairobi golo siem mager ne jogo duto malaro kom governor ma Nairobi ni ok dhi bedo negi mayot. An nyaka na wach na yiero Sakaja pok na nene machiegni kata jadak ma Kibira kae. Kata kwanza kae kaka koro Sarang'ombe ka. Sarang'ombe ward men Kamkunji. Pok na nene kobiro. Kwa hivyo gavana mobiro more koka Nairobi kaka jokali. Omiya welding machine kata grinder. Kata omiya tenda moro ni bwana kinyi dhi loso drisa ka. Koro wadwa gavana ma nyamiwa basari ma pesa malo niwach waonge pesa. Kata kama chiemo ema onge to ma nyithindo mekwa masomo onge kumano wagoli. Wang'ni election mabiro obio yier ng'ato kaluwore gi policy mare moselo ne ji. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Maloyo nyiri 200 oseringo ka hepo nyange matimore gwenge mag Kuria e kindeni. Kaka jofwambo marwa George Juma leronwa, nyiri koro ringo manyo kuonde mag jot kaluwore gi luoro mar timni. Nyange mar nyiri dhi nyime gwego ma Kuria East e kaunti ma Migori. Lipod yango ni nitie nyithindo go ma nyiri ma osetimnegi nyange, ka moko bende oserasi kod piny owacho. Korego mok mago mag piny owacho. Kwan nyiri malo 200 oseringo nyange kendo sani koreski ka gidak e kuondego mag jot mopogore opogore ma oting'o mano makomo tobo. Hii inaendelea kule Burege ambapo ni Ntimaru. Pale FGM ipo na inaendelea, ingawa pia kuna wale ambao wameweza kuelimishwa kwa muda na wengi wao pia wameweza kusimama. Usually we go and see the situation, why is it still going on despite what we are doing every year, twice a year we come, we Pejo thoth malo duoko gimomiyo nyange koro pod dhi nyime. Moko matieko nyange mar nyiri nikech owan riek ni mendo sibir ka iketo nyaka sani chal ka gima ok nyago leo maber. bedo kwa penjo wan bende wapenjo ni ang'o ma nyalo bedo gimomiyo ochalo gimoro ma kizungu koni limbo. Gichalo ni gidwaro ni jogo bende otim gima ne otimne ka gitindo cha. Gichalo ni gidwaro ni gino dhi nyime. Gumbi ilikuwa ikiendelea. Tulipoteza watoto kwa mchezo tu. Mtoto anaenda anakatwa hapo anarudi, mtoto ana pale sio daktari amemtairisha. Tuteza watoto wawili hapa Bugumbe. Kwa hivyo ningeomba jamii yetu ya Kikuria turekebike. Adhiambo ni gibiro kod chendo makedo kod nyange nyiri madhi nywando mana rawere kendgi kendi dhi tayo mana kod rawere ka gintie kod geno ni chendo ni dhi kelo lokruok. Tindo bende tinde sani osebedo mochiew
gidwa ni gibed gimbe giwuo okuvu ni wuonegi gi kweregi minegi mawuoyenegi koro wadwani wamigi duol ma koro gimbe giwuoyo kuom gik matimorenegi mondo gimbe giwach ni gima baba gi mama or kwerewa otimogi ok wane kaka kelo maendeleo. Wach ma kama osir kod jalony e weche mag kedo kod lwenjego mag kit chwech jojalambo mawacho ni ber ka kod itim nonro mar ng'iyo gi omiyo nyange mar nyiri pod ok dog piny malong'o e gwego mag Kuria. Ka watem e yore mag nonro ang'o momiyo jogi pod odak e gini. Josiasa nigi luoro mar wacho adier kendo giluoro wacho adier nikech ka giwacho adier e gima oganda gi ogurore to ging'eyo ni ok bi yiergi kendo. Jokedo kod lwenjego mag kit chwech wacho ni bende gigeto tiyo kod lony manyasani kaachiel kod somo e kedo kod nyange mag nyiri e gwego mag Kuria. Na child rights clubs tumeweka kwa shule zetu. Walimu wanaongea na watoto, wanawaambia wajihadhari na mambo ya majanga ya ukeketaji. To nikech gin gi simbe king'iyo e platforms mopogore opogore to gioro ne jowetegi ni ng'ani ng'eni nosetimna kama kora ber kora ng'ama ng'ongo koro imbe dhiyo ng'at machielo be dhi nyiso kamane kaka gitemo luongore. Ruodhi ma osebedo okang' manyien mar kedo kod lwenjego mag kit chwech ma oting'o nyange wach ni gisetemo keto okenge makare mag kedo kod midhierogi, kata kamano pod gikalo e midhieche mopogore opogore. Yudo ka chief ofwenyo gini mo report, chief en mana ng'ama iwang'o ode milodo, chief dong' nono nikech gini gikawo kaka girgi. Nyange mag nyiri osetudi kod kwano malo mag nyithindogo manyiri ma weyo sikul kaachiel kod mago ma ikendo kapod ikgi tin e gwego mag Kuria. Hizi tuko wasichana ambao wanaolewa ni 25%. George Juma, Ramogi TV, Migori. Weche mag ohala ni duol mochung' ne dongruok e alwora mar Nam Lolwe Lake Basin Development Authority kata LBDA osidho chenro manyasani mar ting'o malo pur mar ochele e bwo chenro mar keyo pi e puothe ma Kimira Oloch e kaunti ma Homa Bay. Jafwambo marwa Alia Beach nigi lero. Jopur ochele ma osebedo ka tiyo mar keyo pi e puothe ma Kimira Oloch ma ok okalo chonyo kod mano mar Angwe kod yudo mijing'o mar medo yaro kit pur makamano bang' ka duol mochung' ne dongruok e alwora mar Nam Lolwe Lake Basin Development Authority kelo chenro manyasani ma koro biro konyo jopur. Achiel kuom chenrogo oting'o masin manyasani kata drone ma biro konyogi kuo yath e puothe mag ochele gi dwaro mar medo yuto margi. Jatatije maduong' mar Lake Basin Development Authority Wycliffe Ochiaga wacho ni lony makamano bende biro konyo e keto yedhe mag riembo winy e ochele ma oseikore mar tieko lal ma jopur osebedo ka yudo. Kendo wachako ayanga weche mag keto yath e puodho kitiyo gi mashin manyasani miluongo ni drone. So gimomiyo watimo magi en ni wadwaro ni pur obed mayot ne jopiny mondo jopiny oyud yuto mamalo. Ibro ket yath e puodho kitiyo gi mashin and mashin ibro ng'iyo ni puothe oyudo mbolea maber mobedo spread maber. And mashini bende biro ng'iyo ni winy machando jopur seche ma mchele chiek oket yath manyalo riembo winy mondo kik cham mchele kosechiek kapok oka. Ochiaga mane lose gweng' Maketal e kar chundu bura ma Karachuonyo e kinde mane osidho ayanga chenro mar jolo jopur mag ochele Oloch Kimira bende ne okoni duol mar LBDA biro medo tingni ariyo mag pur ma biro konyo jopur e nengo mane piny ka okoni mane biro konyo medo ekas ma osebedo ka ipuro koting'o malo pur mar ochele e alworano. Gikelo fertilizer kendo gikelo yedhe mag rito mchele ni crop protection and tinga chielo sechopo ka wabro oro tingni ariyo mowuok Lake Basin and jopur bro mana chulo pesa matin. To mondo mi chiemo bed mang'eny ok inyal puro eka achiel to chiemo bedo mang'eny. Tiende ni ka wan gi puothe mang'eny ka wapuro eka 700 to wadhi bedo gi chiemo mang'eny kendo ngima jopur bende dhi lokore. To kata mana yuto kokalo kuom sirikal bende nyaka tingre malo
moko kuom jopur ma osebedo katimo kinda e pur mar ochele kaachiel kod kothe mamoko wacho ni chenro masani ko Lake Basin Development Authority dhigo nyime dhi medo ting'o malo pur mar ochele kaachiel kod kothe mamoko. Bed mamor gi gini kendo girwake kech naneno after 4 months mane gitiyo godo luch yuto mane jopur oyudo naneno ka omiyo jopur oneno ka gima ngima gi nyalo lokore. Lo duong' kar kaendi to pigni osetamo jothurwa chiemo ma ka wayawo iye kaka wachako cha to waneno ka nitie spaces mag production kendo wadhi yudo odoo maduong' moingo kata ba targeted go. Wamor nikech drainages iyawo kech piny cha ok wanyal yudo mayot mondo odonje e farms mondo jopur oti mayot. Koro kwa biro yawo mago mosetimore already iyawogi biro konyowa. Osebedo matek ka farmers sirikal kokalo dul mochune dongruok e alwora manam Lolwe osebedo ka kete maino mare. Chenro ma koro ikelo ma jolo jopur mag ochele e alwora ni endi geno nitie maduong' ni biro konyo jopur mag ochele ma osebedo ka neno pek e chenro mar pur ma gisebedo ka gitimo. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Bas wadhi yo moro machuok duogo bang' dakika matin tanono ote maru kaendi. Reverend Zachary Opapa luwo chenro mar oimore kanyakla gi jo mowar roho Israel ka girito kiny mondo gichak lamo mar giko higa e dala mar Samanga Karachuonyo. Erokamano ahinya Reverend Zachary Opapa maluwo chenro marwa, oduoko erokamano. Pane nitiere machielo bende kaendi owacho ni maendi greetings ma obila Shem mar DCI aluwo news kenda mor wach masira mag apaya wach mag masira mag apaya wanyalo geng'o. What it calls for in discipline. Erokamano ahinya. Ng'enyne durane ndiko gi dholuo mondo koro wasom gi maler gi dholuono. Driver maendi Akida David mano chairman mar Onagi KS Tivet wacho ni Trevor News ler Gadua Kisumu kaendi warito mana ko siepna jafwambo Festus Amemo. Erokamano ahinya Akida David. Parentire machielo bende kaendi achiel mondo ng'ene wacho nang'o Zoom kapita oimore Trevor waluwo chenro yo makare gi ochieng' Kirum e dala mar Luanda Konyango kendo Ramogi TV tuchowa gi weche manyien. Awuoro mana lweny mantiere Narok kod Migori ok orum, nochako chon to sirikal onego otieke mondo kwe obedi. Trevor maendi Makosore Frederick Ouma kata Gabo wuod Minadundo kani nyakune Homa Bay County. Waneni maler gi minwa Pamela, jaoda Cecilia, nyaminwa Spencer kod nyikwa minwa te kawan kod gi kae. Erokamano ahinya Makosore Frederick Ouma. Wycliffe Samuel kawuok Maseno wacho ni dakwa jotendwa mondo olnwa maram e ndara mar Maseno Pasi. Erokamano ahinya Wycliffe. Wachielo bende nitie ka winjo habari maber maendi Lago Kamitonyi kawuok Alendu. Bas oduogo bang' dak matin. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Jarikni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek ma samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Yesu kazaliwa tumwimbie kwa furaha. Haleluya. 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 Haleluya.
Bwana Yesu kazaliwa kama. Sikiza tune yako, bonyeza star 811 star 343 hash. Kumbuka Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Nyikwa Ramogi bedi here mar loko puothi obedo ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok iyo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoye nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo yud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miol ne pi, timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabonda nuka pure kota eka nika pure maber balose tayute molo kana yudo oduma e puodho mar kota eka. Tudri koda an Alori nyaka Black tich adek sa achiel gi dakika 45 to mana e Ramogi TV. Donjane chimak tuke ni Kelvin Etemesi noloyo ne klab mar KCB gonde 3 kendo konyogi idho nyaka e thuolo mokwongo e chung' mar timbe tuke mag adhula pacho kaendi oloyo tim mar Bomet gonde 4-2. Philip Osai noloyo ne AP Bomet gol margi mokwongo e dakika mar 21 kapok Etemesi oloyo gol mare ne jobengi e dakika mar 28. Osai nomedo ne AP's Bomet gol mar 2 mana ka jotugo pok odhi e yueyo. E dakika mar 51 Etemesi nomedo gol mare mar 2 e kinde ma Omondi Richard noyudo gol ne mokwongo ne KCB e dakika mar 53. Etemesi notieko tich ne KCB tok loyo gol mogik e dakika mar 61. E tugo machielo klab mar Posta Rangers gi Bandari nohinyo lum ka yiem nono to kuwuok amodhi 0-0. Wamerudi tena uongozini ya PS Bomet. Philip Osai hii leo na jambo lake, lakini pasi nzuri ameileta Rogers Kipkemoi. Anachukua nafasi yake Jako Ng'anya, imeletwa ndani kusabunya mali, imefika kwa Stephen Etianga, anarudisha tena ndani kwa Delton Oyo. Etemesi amehakikisha Kevin Etemesi. Duol matimo puonjruok ne rowere tuke mopogore opogore pacho kaendi Kenya Academy of Sports oyawo dhoodgi ne rowere kawuok e kor gwenge kinde ni ma olor sikunde. Kar tiegruok no biro timo puonj ne jothindo matugo e tuke mopogore e kidieny mar jotugo ma hikgi ni piny 15 gi 17. Kaunti ma Kisumu biro ting'o jotugo maromo 200 ma yowuoyi gi 200 ma nyiri. Katok tiegruok ibiro ketgi e timbe mag Kenya kaka yor jolo e rang'iny mag tuke ma pacho kaendi. Jotugo go ne okwanye tuke mag skunde mane obagi higa ni ka sikunde itiyo godo mar piedho jotugo kendo miyogi thuolo mar nyiso mich magingo. Tiegruok makamagi bende itimo e counties ma Nairobi, Kakamega, Wajir, Mombasa, Nyeri to gi Eldoret. Ndalo ma mpiche ma skunde ne gore. Koro kaka tuke go norumo, nyithindo gionge kamoro kama ginyalo showcase talent gi. Koro gimotimore ni yiero ga nyithindo manende ni gi future tikawo gi tikelo gi kamoro achiel under Kenya Academy of Sports. Gimomiyo wan gi tiegruok inani en mana mar temo miyo gi standard ma gite gintiere okang' machalre. Wan gi nyithindo moa West Pokot, wan gi nyithindo moa Samburu, wan gi nyithindo moa Moyale, wan gi nyithindo moa Nairobi, wan gi nyithindo moa Kaluoka, Siaya, Migori gi Homa Bay. Watemo keto puonjogi e yo ma ginyalo ng'eyo ni tugoni ji te nitiere okang' marom, makata kobiro okang' mamalo mar tugo ne Kenya to ok obo struggle ahinya ni otemo ng'eyo ang'o mondo otim.
Tim Kenya jotugo ma yawuoyi matugo tuke mag roll ball oyudo loch mar 2 mar Group E tuke mag pinje mangima madhi nyime e boma mar Dubai. Kenya ma gin joloch higa mokalo loyo tim mar Pakistan gonde 18 e tukgi mar 2. Kano wuoyo gi jofwambo, jalup kocha Joshua Choti olero ni ikruok margi ne ber, gino momiyo gi thuolo mar manyo kombeno kuom thuolo mar 2. Yawuot Kenya noloyo tim mar Poland gonde 18-0 e tukgi mokwongo, e kinde ma nyidendi ma Kenya to nothalo Argentina gonde 16-0 e tukgi mokwongo. Yesterday we watched Pakistan play and we got to analyze their system of play. Yes, the coach put us together, we analyzed the system of play, we saw where the highways are, and that's why we utilized them. We had a lot of energy, having changed the whole team in the second half, because the first half we had a different team, then the second half we changed the whole team. We had energy, and the team as well blended, so it worked for us. Though the referee was a bit on their side, having conceded 2 goals out of the 4, we conceded 2 goals out of from the penalties. Timu wakini mar KCB matugo tuke mag volleyball oketo wang'gi e tuke mag Karori International Volleyball Tournament ka gin gi geno mar kawo kombe kuom thuolo machielo higani. Tim mar KCB gin joloch tukegi higa mokalo tok ne loyo tim mar DCI sets 3-1. Tukegi medo yudo mbii mokalo tok yuayo timbe 170 kowuok e pinje mag Afrika kamoting'o Uganda, Sudan ma milambo kaachiel gi timbe mawuok pacho kaendi. Tukego chan ni biro chakore tarik 19 nyaka 22 dwe ni boma mar Eldoret kata milion 1. Mane kama we chenro maro mara uimore kendo ka Nyasaye yore budwo kendo ka kinyo ntiere ka gi Wilson Ochuka jaka Buoch Kobita kaka jaloko marwa. An kaka pile nyinga Trevor Ombija, jandingo panga jonyakach dendo Ombija taya nyakwar guok ocha pesa. Undo maber jokama.